Matiang'i mane loso e kinde nyasi mar romo kod jochung' e duond buch Jubilee noyango chir mar loch ma en godo ka kata kamano okwedo weche mag dwaro ni mondo oland jalupne modhi dhigo e debe. Tich mar Jubilee e boma maduong' ma Nairobi, jalup ogayi mar Jubilee Dr. Fred Okengo Matiang'i owuok tung' mosuo kod jok mokoni chano timo machienglo mag kuo mar ombulu e yiero maduong'. Sasa wameanza hiyo maneno kusema, oh, unajua isipotosha tutajaza. Utajaza wapi? Yeah. Unatoa wapi ya kujaza? Na saa hiyo sisi tuko wapi? Ukifanya hiyo hakuna. Msisikize, ambia watu wetu. Let me tell you, my brothers and sisters, tutakutana wakati hakuna hizi makamera hizi na hizi vitu. Tuongee, tujipange vile tunapanganga kazi. In 2015, 2016 kila mtu alikuwa ananiambia, oh, unajua wewe simamisha wizi wa mtihani Kenya hii, unajua hii ni kitu kila mtu, it's a 2.5 billion industry, the cartels are there. I said tukutane. Matiang'i okoni oseyango ledhi duto kendo giketo yore mag dino fuok mag kuo mar ombulu. Nachukua the current printing ya IEBC. How many voters are registered in Ngando? How many? Kazi ingine tutakueleza vile tutafanya. Mara mna gani? Wanaanza kujisukuma hapo, wanasema, oh, siku hatuwezi shindwa. Wanajua ni kubaya. Ni kumeharibika. Oh, hakuna rais anaweza kutolewa kwa mmoja Afrika hapa. Chakwera amefurushwa the other day. Jubilee seyo sirikand William Ruto magikone tayo piny kod agoko kendo oserem reso uchumi ka gisani to nyayo mana mibadhi. Unajua hapa ndio center ya biashara ya Kenya. Hii serikali kweli imetengeneza biashara ama imeimaliza? Wale walitubebea Biblia hapa kubwa kudanganya watu, wakati wa uongo umeisha, umeisha. Sio kila mtu anapewa nafasi ya kufanya kazi inaonekana ile kazi yake. Tunatishwa kila wakati huo, kila mtu alete track record. Mimi niko tayari kuweka yangu kwa meza na wao waweke yao kwa meza. Giseyo paro mar chik ma 2026 ma gikone ni kod osuru maricho ka gidwaro ni mondo jopiny osomgi kendo tang' kodgi. Sisi kama Jubilee tuta issue our document, our response and our communique on this issue ya Finance Bill 2026. Nyinyi ndio mko Nairobi, nilikuwa nauliza watu wengine, eti uanze kutoa ushuru mitumba, hiyo ni kitu itawezekana Kenya hii kweli? Unataka watu waishi namna gani? Eti sasa if you increase the tax on the rental income from 7.5% to 10%, that is going to be passed to those people who have rented houses. Matiang'i onyiso chir mar loch mare e kata kamano kwedo weche mag manyo jalupne ma ginyalo dhi godo e debe. Tuko united opposition, tunaongea na wale wengine. United opposition ni boma, tutashauriana, majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakubaliana huku mbele, tutoe mtu moja kwa kiti cha urais. The only discussion I am aware of, niseme tu leo kwenu, ni hiyo maneno ya kutafuta mgombea urais moja. I am not aware of any such discussions anywhere. Tuende kutafuta mtu wa ward yako, Bwana Mugo, tuende kukaa huko kutafuta mtu mmoja kwa ward yako. That I'm not aware of. Jubilee is the party to be in. Jubilee is a party that has formed the government. Jubilee is a party, like President Uhuru Kenyatta said yesterday, that is only interested in the development of this country, not in side shows. Hiyo siasa ya ukabila which is being preached kila siku tukiamka ni ukabila. Dr. Fred Matiang'i onyiso chir mar loyo yiero mabiro kata doko ni wich bar pod okwako kweth maketo sirikal tesre ni ng'ano ma gibiro dhi chungo e laro kom mar tend piny.